Machiegni nya korom gijwang winjo weche manyien dimba nyinga Ochieng Emmanuel. Dul mochung ne rango tije apisas mag obila IPOA kod malich mokalo kang mokaw kod moko kuom jotelo mag apisas mag obila mar mondo mi gidin chenro matimo gi nonro kotenore kod tho mar Albert Ojwang ka bende yaw nigi bura kotenore kod chike ma pachoka kama kuomgi oseringo kendo chopo nyim doho ka gidwaro mondo mi geng ne chenro matimo gi nonro kaka dwarore kod pen chike ma pachoka endi. OCS ma Central Samson Talam to kod apisa James Mukwana ne oro kwa nyim doho mondo mi ochung okanga ma dwaro kawo negi chenro mag timo nonro to kod chenro mag chik kalure kod tho mar Albert Ojwang. IPOA wacho ni nyaka gidhi nyime kod timo nonro ka dwaro chungo kendo gayo chenro matimo gi nonro en achiel kuom weche mag kwedo ratiro ne familia mar Albert Ojwang to kod oganda jo Kenya. Kakoro IPOA koro kwayo doho mondo bawito ko kwayo machal kamago kendo migi thuolo ma dhi nyime kod timo nonro kotenore kod tho mar Albert Ojwang.